Ten kaonti mag Kisii ochungo osach jotije kaonti no makwan giromo 740 to koso chopo e alap mag Kisii higa mokalo kaluwore kod kweno mane dhi nyime e kinde no mar ng'eyo kwan jotich kendo fwenyo mago ma chik ok opuodho. Jafwambo mara Otieno leronwa mathoth kaluwore kod ripod no mamedo kelo achiedh nade e kaonti no ma Kisii. Tarik 15 dwe mar 11 higa mokalo, gavana ma kaunti ma Kisii Simba Arati to kawo telo mar kaunti no ne oluongo jotije duto ma kaunti no kuom ndalo 3 e alap mag Kisii e yango kwan mar jotije ma kaunti ma Kisii. Dweche buora tok kweno no, jagoro maduong' ma kaunti ma Kisii ondiko barua ne apis ma otelo ne jotich Human Resource mondo ochung chiwo osara ne jotije 740. E oboke mar Ramogi TV oyango, jotijego wachore ni ne ok ochopo e alap mag Kisii mondo kwan gi ayanga kendo moko ne ok okwayo kata rusa mondo ng'e nonro margi. E barua no, jotije 397 mawuok e migawo mar thieth ok bi yudo osachgi chakre dwe mar 10. Jotije 78 wuok e migawo mar somo, jotije 55 wuok e migawo mar pur, jotije 58 wuok e migawo matayo chenro mag kaunti kata administration, ka jotije 10 wuok e kuku mar tend kaunti kata executive. Baruano sani okelo ywaruok maduong' e kind tend gavana Arati kaachiel kod seneta ma kaunti no, Richard Onyonka. Onyonka e barua mane oro ne ute fwambo wacho ni jotijego 740 oroch ratichgi mag tich kendo kaka jotelo ma Kisii gibiro timo kar maginyalo mar neno ni jogo ma omi barua machungo chudo margi oyudo ratichgi. Magi timore e kinde matend Arati oramoni obiro kedo kod mibadhi kod jotije nyawawa e kaunti no mondo jopiny oyangi kaka pesa gi tiyo e yore mag dongruok. Arati ochano bago twak mar kaunti ma Kisii tarik 3 dwe mabiro, kama obiro keto ayanga moko kuom gik ma osetimo kendo mago mochano timo ne jopiny. Otieno, Ramogi TV, Kisii.